yudo boki oko mar TSC is one corruption. Mano corruption ma terrible. Jaduong' Bati mano corruption ma ok nika. Mano corruption ma terrible. To ka koro time ma member of parliament ma ng'at ma preside over their debate emo wacho. Yes. Mangeche ni samoro ene moor ni gigo ni mondo pogi. Yes. Nikech okapar ni jatend piny nyalo wuok to dhi wacho ni omera biene uru kamona miu form. Amiu form ngata para. Ngata para. Yes. Nyaka beni ng'ama iluongo ni speaker ni. Ere kaka ong'e details? Ere kaka ong'e details mana para. Geche ni ene momiyogi. Wawe drag nying president kanyo. Ene momiyogi. Position mar speaker ok en position mar jaywecho. Ere kaka okwa drag nying president to gigitimore state house. Position mar president opogore gi mar speaker. To speaker be ok en jaywecho. Inyalo nyisa ni speaker ti state house mondo ka ji dhi kawo form to ong'eyo ni gidhi kawo form. Wacho ni ene moterogi. Koterogi to koro ine kuma kino tiketowa. Kadiponi ene moterogi to ne kama gino keto institution mar parliament e Kenya kae ni kuma entie. In kuma entiere no, in iparo ni koro an anyalo hack kanyo madonje. Ikedo ne jopuonj. Ema wacho ni to an ng'e ni kama koro omiya go tich. Nikech an tich conflict ilagi ema tiyo. Yes. Koro omiya gimiluongo ni foda. Gima da wuoyo go makuri bu chako mana winjo chakre kiny. En mani miya ichake go iu to kendo ichake gi jopiny. Adwaro ni kiny Royal Media mar English Service koro mi okete mondo awache kisungu mondo everybody owinje. Nikech maendi en mokwongo gi degrade the employment mar teachers in Kenya. Gi demean teaching. To kendo ginyisowa ni ena sanctioned corruption. Ni ka in member of parliament ti in ng'amo yiene mondo tim gin. Kare gin wawacho ni kare wawuoyo about corruption ni. Tiyudo ka onge ng'ama wache. Onge ng'ama chung' mawach ni kawuono wadwa wuoyo about corruption. Kata me od bura kanyo. En gima onego bed ni waduto wawacho ni wang'ur. Kisungu to wacho ni wa frown. To gi dholuo to onego bed ni wang'uro gini. Okay. Onego bed ni koro ineno ka gweno ochago ni kur tren gi nyithindo. To king'iyo around, king'iyo malo to ineno kongongi. To king'iyo tieda piti ineno ka thuol timo lwete ni. Ng'ia ni koro odno endo osebedo atari ne everything. Ka members of parliament ema koro timo this thing. Koro kare onge tiende mondo wabed gi TSC. Right. Onge tiende gima lit Bati. Ning'e ni commissioners mag TSC gi. One kaka union will participate in the appointment. How? Wa appoint people manage integrity. Mondo bede panel must select commissioners. Kupet oro ng'at manigi integrity kendo Ken uti oro ng'at manigi integrity. Gi join other committee members mutingo very serious government officials. Nikech gidhi yiero commissioners mag independent commission. Kuka gioro nying dhine president for appointment. Koro mi ok en gima nyalo kayo lying low nikech koro Wetang'ula wache. Nikech ko wache mochalo gima en formal and official communication. Koro wadwa pike manyaka wa censor Wetang'ula no. Wan kaka jopuonj of Kenya, we must censor him mondo nyiswa the day mano dhi otero jopuonj members of parliament mondo kaw fombe ji 290. Yes. Kigo gi fombe 10,290. 2,290. Yes. Surely. 2,290. Koro ne kaka rights mag jok ma legitimate to get jobs obedo frustrated. Kato kendo another stage ne gidhi giuso gi.